kata Senate. To dipo ni magi omiyo ineno ka koro chal ka gima ithinou kata ineno ni uonge kata jaod bura koro e kaka udwa dwaro kom machal kod mae. Lydia, chama moro amora mobedo registered e Kenya ka, katiba mar Kenya yango Kenya as a multi-party democracy, yani demokrasia man gi duond buche modhuro. Duond buche modhuro ni endi nyiso ni otemo yawo space ma kadibed ni in gi ng'ur ni in ok idwa bedo ja National Liberal Party, ok inyal yie gi pachwa kata duondwa, tiyudo duond bura machielo minyalo donje. To kendo katiba marwa ochako keto gini moyarore mokadho, ni kata ka dibed ni in duond buchi gi kitetete ok imorgo, be ok ine gimoro ma gichung' ne maber, pod oyieni ni inyalo dhi chung' kar kendi. Thurwa kucho iluongo ni achung' kenda. Duond bura bura duond bura moro amora molos e Kenya ka gibedo registered machalre. Kaka UDA nolosi e kaka National Liberal Party nolosi. En aena niya, yiero ka yiero wa perform mopogore mana kaka e school. Ok inyal expect ni nyithindo kaka no perform e school higa mokadho e kaka gidhi perform higani. Samoro nyalo bedo nitiere improvement, samoro nitiere dok chien. Mano timore e siasa ka. To wan kaka chama, wasebedo ka wawuok oko ka wadwa ni mondo walos gima iluongo ni sirikal mar Kenya. Higa mokadho mane watimo yiero mar 2022, ne wariwore kod ogai marwa migosi Raila Amolo Odinga kaachiel gi Uhuru Muigai Kenyatta kod jodito moko maduto mag political parties 23. E gin ne giyie gi loch mara kaka National Liberal Party, jagoro maduong' mar National Liberal Party, kendo ne giyie gi National Liberal Party mane gisidho ni Omondi kaka waseneno loch mari ber e National Liberal Party, isebedo ki coordinate wa, ng'a jagono ma wadhi tero e selection panel madhi miyowa IEBC commissioners manyalo serve the interest of the Kenyan populace wuok mana e National Liberal Party. Sama ne giyiero ng'atwa e National Liberal Party ni, ne ging'eyo ni ne nitiere ja Kalonzo Musyoka ma ja Wiper. Ang'o miyo ne giringe debe mane gibiro gigocho ne ng'atwa ni? Nikech gin kod gi yie marwa, ging'eyo ndhadhu kata teko kata oteku ma wan bende ne wamedo e Azimio. Koro ok nyal bedo ni ji 16 kuom ji 23 noyie kodwa ni wan ema wanyalo medo ndhadhu e Azimio kata wan ema wanyalo dhi bedo gi ndhadhu e selection panel, kaeto Kalonzo bukore to chako keto gik moko ma onge sheria. Omiyo wan wabet gi bwok ni migosi William Ruto bende chiew okinyi to wacho ni en bende koro ogazet jagono mane omayowa, to ong'eyo maber ni pend chik ne ok oluw kaka chik wache. Nikech kata in sani kisomo katiba, not katiba, kisomo the IEBC Amendment Act of 2024, part 2 B section 3 wacho niya, jago achiel ibiro yier kowuok e ei Azimio. Koro kigo full stop e Azimio kanyo, Azimio en ng'a? Azimio en political party moriwo ji 23. Manyiso niya, ei agulu mar Azimio no, inyalo yuke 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 kama tikwanyo ng'at achiel. Ne wayukni wayukni e Azimio ma wawinjore niya, ok wanyal siemo gi luth. Kalonzo gin ng'eno ng'iyo gi gik misiemo gi luth niya, ni mae ng'ama wadwaro. Pend chikno wacho niya, ondikne